Agoyo erokamano gokinyi ne Nyasaye motimo ng'wono nyadichiel kendo. Osana momiyowa thuolo chieng' machielo mar tich abich machal kod ma. Amiyo nying Nyasaye duong' kuom timonwa hono. Ne ok wang'eyo ni okinyi machal kod ma wanayudi. To ng'wono maka Jehova to ber, owinjo pako kendo long'o. Mano emomiyo wanwang'ore ka mondo wawinjre e weche moko ma Nyasaye ochako miyowa nyadichiel e odiechieng' ma kawuono e okinyi mar tich abijni. Mana kaka pile kokalo kuom ng'wono mar Nyasaye, aseneno ber Nyasaye, in be chunya nyisa ni iseneno ber mar Jehova. An mawuoyo kodi ni, nyinga Pastor Bernard Otieno. An wuod Owiso, an jakochia ma Kamenya e skul Nyaliang'a Primary. Nyasaye manyalo duto, Nyasaye mratego, Osana man kod chenro opogore kod marwa, noneno ni long'one kendo ne berne mondo orawna kendo para gi wach mang'ongo mar warruok. Omiyo aseneno tekone no kaka chalo, kawuono ni nowira kaeto nowala mondo ati ei ode. Kendo sama notimona mano, Nokalo e weche moko kendo noyiena mondo akal e weche matek go eko koyudha oko kaka ondiki e muma ni wachalo mana yien mogolie kendo. Omiyo agone Nyasaye erokamano kuom ne yudha momiyo abedo ka an kod neno mondo atim e nyim oganda. Kawuono mawuoyo kodi ni atiyo tich Nyasaye e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church Dandora Nairobi ka. Nyasaye otimo ng'wono mondo wabed kanyo gi nyithinde mamoko mosewalo mondo wati kanyakla. Omiyo agone Nyasaye erokamano mang'eny. In be minwang'o thuolo kawuono mondo waradi e okinyi, agoyoni erokamano kuom kawo thuoloni. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya, Nyasaye mondo oriti. Bado nago erokamano ne oganda mochung' ne Lole TV moyie mondo wayal injili e biashara margi. Erokamano ahinya. Owadwa Nico Okello kod tim mare. Nyasaye mondo ogwedhgi ahinya nyaka jago picha mara Hans kuom tich matek ma gisetimo. Nyasaye maratego mondo umgi, Osana mondo obed jaka korgi. Ibi agoyoni erokamano kuom kawo thuoloni. Bende agoyo erokamano ne nyithi Nyasaye mamoko moseyie mondo injili oyal ka gichung' e toke kendo gikowo injili gi weche madongo. Chunya mor kod famili mara ma jaoda Mary Atieno gi nyithinda. Gisejiwa e weche malong'o. Chunya mor kodgi ahinya. Chunya mor kod mamana Mary Abwao ma Papo Lengo Primary School, Alego Komenya. Mamana erokamano, Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Chunya mor kod owadwa ma jaote Philip Ochieng' Anei mar Israel Church of Africa ka entiere Suba. Owadwa Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Chunya mor kod owadwa James Eliakim mar Roho Kwe Mathare. Owadwa James chunya mor kodi, erokamano ahinya. Chunya mor kod mamawa Mary Adongo ma en nurse, clinical officer, nurse Siaya District Hospital, odak Bondo. Mamana, erokamano. Wabiro lamo Nyasaye e wach moro amora ma jasigu diket biro riwi e nyimi. Kik wiyi wil, wanalam Nyasaye. Jehova nochiwnwa dwoko. Mama Mary Adongo, erokamano. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Japuonj Yusuf Josi Odimbo mar Starlight Senior Academy Dandora, owadwa erokamano ahinya. Japuonj Michael Otieno Masiaga mar Rehema OVC Dandora bende, japuonj erokamano. Alamo ni gik moko te midwaro. Nyamera Eunice Matunga koa Sori Kadongo Nyasaye mondo ogwedhi ahinya e piny Kabondo. Alamo ni Nyasaye weche moko gajore e riwe nyimi matek, kata kamano alamo ni mang'eny. Nyamera Lilian Mok Riek ma e piny USA. Chunya ok nowil kode kendo pile ka pile alamo ni kuom gik madongo mitimo. Erokamano ahinya, erokamano ahinya. Owadwa Duncan Owade ka a Kobudho Beach En bende wiye ok nyal wil kode gi jodalane te kamoting'o jaode ma nyar Imbo to gi nyathigi ma Kevin. Chunya mor kodgi ahinya kuom tich matek ma gisetimo. In bende chunya mor kodi ahinya. Oganda mosetiyo ne Nyasaye kata mosetimo gik madongo ne Jehova ging'eny. Ok dalam, ok da, ok, ok da kwan gi giduto, to we agik kod kae nikech thuolo man godo bende nok. Nyasaye mondo ogwedhu, Nyasaye mondo oriti. In bende agoyoni erokamano, in bende ajiwi, in bende alamoni, ibe Nyasaye ogwedhi, ibe Nyasaye oriti kamoro amora minenae. Erokamano ahinya kuom kawo thuoloni mondo ichik iti ne injili ma kawuono gokinyi. Mana kaka asewacho, iwache ni bolruokne, wache ni timruokne nono. Ibe timri nono kendo ibolri kendo iyie kuom ng'wono ikaw wach malong'o midwa winjo sani. Roho ma Nyasaye okele gi teko mang'ongo ei okinyi. Akwayi ni kama intiere, goye chongi piny. Ka in kod bolruok mang'eny, ka in kod horuok mang'eny, moloyo to ka in kod yie ni gimidwarono momiyo igo chongino dhi timore. Go chongi piny walam Nyasaye. Nyasach polo kod piny, Wuonwa modak apanda e polo malo, Osana ma jaler, adendi ni simba. Erokamano osiepna, erokamano ruodh ruodhi, erokamano Nyasaye mar nyiseche, jaduong' mar ndalo, erokamano. Isetimo gik madongo, chuny oluori mang'eny, agoyo ni erokamano. Osana adendi nikech iromo. Aseneno badi, aseyie ni initie, gima tami timo onge. Iberna manade, erokamano ruodh kinda, erokamano ruodh loch. Osana erokamano kuom setimonwa, chunya ogeni. Isetimo gik madongo ma ok dwa wach duto. Isegwedhowa, iseritowa, isetelonwa, isedong'nwa chien e wi gik moko duto. Waseneno teko mang'ongo miloro godo, migwedho godo nyithindi. Osana koro gwedhwa sani gokinyi mondo ibed jaka koro okang' kokang' ma wagoyo. Yaw pachwa malach mondo wach ma Roho ma Nyasaye okelo onwang' dak e dhood chunywa. Uwa ng'wono mare nitie. Ayie ni wan joricho mang'eny, wasetimo richo, wasewuotho kendo wasegado richo kaka pi. Osana to wenwa mang'eny. Ipwodhwa mondo iketwa kare kilosowa ne dala. Chunya ogeni yaye Nyasaye, ok inikuod wiwa to iiko loch e nyimwa ka wasikwa duto neno. Nyingi onwang' loch gik moko duto. Par nyithindi man kod weche pek e dhood chunygi Nyasaye. Bed ni gituore, bed ni gin e wach mane, bed ni gik mane gichano gore piny ka jasigu oramo ni ok nyalre. Osana duokie geno nyadichiel kendo gik malong'o mondo otimre negi. Ng'wononi mondo umgi yaye Nyasaye, kitimo kare wan agoni erokamano. Yaw parowa malach mondo winj weche malong'o miikonwa gokinyi. Ibed jaka koro okang' kokang' ma wagoyo ok wachuno to wasayo e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amen. Ibe akwayi kuom ng'wono ni mondo gi chuny mobolore ahinya iwachie ni amen mondo Nyasaye otimni ono. Adwa somo wach mondiki e kitabu mar Saburi 55 matindo 18 kod 19. Ndiko lero niya, kata obedo ni wasikwa thoth kamano, to Nyasaye biro duoga kangima kaa e lweny ma akedoe kodgi. Nyasaye ma osebedo ruoth nyaka nene biro winja kendo biro loyogi, to gin onge gima ginyalo timo nikech ok giluore. Ne owadwa kod nyaminwa kama inenae gokinyi sani, chunya obedo mamor gokinyini nikech Roho ma Nyasaye okelo wachne mondo wawinjre. Kendo chunya paroni isewinjo injili kuonde mopogore opogore. Akia ni bisewinje e Lolwe TV ka. Maa en e marwa kendo en e mar joluo. Akwayi ni mondo iyie gino obed kiti mar neno Lolwe gokinyi sana sana tich abich ka tich abich mondo iwinjie wach makelo ngima ma Jehova Nyasaye okelo. Chunya mor kodi in mibolori mondo ichung' e nyim Jehova kidwa ni mondo iwinji wach makelo ngima. Adwa ni mondo awuo kodi mos mondo wach mane adwa wacho ni odonjni. Kendo wach madwa wuoye sani en wach mawacho ni wanaduogi ka wangima. Wanaduogi ka waa kanye? Koso ang'o momiyo wan to wabiro duogo ka wangima? Mano omiyo akwayi ni mondo ichik iti mondo wawinji. Solomon ka Daudi ndiko wende moko malong'o kendo ka gin kod teko mang'ongo ma Nyasaye okelo e nyime, to Nyasaye ofwenyone weche moko madongo. Omiyo owacho niya, wan kata an to anaduogi ka ngima ka a e lweny makedo kodgi. Ang'o momiyo anaduog ka ngima? Nikech Jehova ema kedona, ok an. Nikech Jehova emotelo e nyima, ok an. Jehova ema timona gik moko, ok an. Ji duto te mosekedo lweny gin kod paro mar loyo lwenyno mondo giduogi ka gingima. Kata kamano, moko kuomgi ok oseduogo. Ibed ing'eyo anyuolani kanyo, ing'eyo dalau kanyo, ing'eyo kama itiyeno, ing'eyo biashara mitimono, ing'eyo gimoro amora mitimo kanyo. Kendo iseneno jomoko mane otelo e nyimi katimo gigo. Kendo kata ka in kod biashara maduong' miyawo malach kod mwandu mathoth manie igi, ng'e niya, ok in emiyango. Jomoko nosetimo gino, nogore piny moruombore kucho. Kata kamano, ndiko lero niya, wan to wanaduogi ka wangima. Chieng' moro Daudi ma wuod Jesse, Jo-Filistia oyaro ne lweny e holo ma iluongo ni Refidim. Giyaro ne lweny. Giwacho ni Daudi kod jogene ma Jo-Israel kawuono watieko kendo onge gimoro maber ma gibiro ago e lwenyni. Daudi kar dhi kedo kodgi to dok chien ir Jehova. Sama nodok chien to wuoyo gi Nyasaye. Openje Jehova, lweny te koro nitie, tineno nade? Adhi mondo aked kodgi, to bende iniketgi e lweta. Jehova kone niya, aseyie kendo asemiyi teko, be asemiyi loch. Dhiyo mondo iked kodgi nikech an abiro telo e nyimi, to kendo abiro kedo ni lweny, to abiro ketogi e lweti kendo inilogi. Sama Daudi odhi, notimo gik moko te kaka Jehova Nyasaye nonyise. To wacho niya, kata lweny ger machal nade, an Daudi tadhi duogo ka ngima, ok anatho e lweny manie nyima ni. Adiera ka nodhi to Jehova nokedone, noloyo jo-Filistia kendo noduogo kongima. Parane Joshua ma wuod Nun, en be chieng' moro lweny obedo mager ma koro paro ni ok onyal, to kone Jehova niya, Jehova, lweny makedo ni to ger, lwenyni duong', lwenyni ok anyal. Nyasaye onyisore e lela ni winjo, asetelo e nyimi, kata lweny ger to asetelo, adhi miyi loch, in koro dhi adhiya. Chir nomako Joshua ma wang' owacho niya, adhi e lweny nikech ang'o? Jehova osewachona ni an tadhi duogo ka ngima. Iwinjo, ok ang'eyo lweny mikede no, to winj niya, ok in emiyango kedo lweny no. Chieng' moro jal moro miluongo ni Jeftha, lweny obedo mager, jodalagi ma nyoriembe nyoro ni oonge teko, oonge nyalo, be oonge ohala mokelo e dala kanyo. Jodalagi no lweny obedo gi mager ma giparo ni lweny ni tek ma ka wadhiye to ok wanaduog ka wangima. Giwacho niya, nitiere ng'ato ma wang'eyo en mondo otelie lwenyni. Ne gidhi gimanyo Jeftha ma nyo giseriembo, gimanyo Jeftha ma nyo gisewacho ni ok nyal gimoro. Sama wach odonjo ne Jeftha, Jeftha wacho niya, Jehova, ineno nade? Adhi e lwenyno koso kik adhi? To be adhi duogo ka ngima? Okone Jehova weche moko e nyime. Jehova, lweny madhiye ni oratego, otamo wetena, giseneno gi chien ni ok ginyal, gibiro ira. To Jehova, in to koro ineno nade? Adhi e lwenyno koso kik adhi? Nyasaye chiwo dwoko ni winji, aseyieri, aseketi, asewali mondo idhi e lwenyno. Tiwinjo, ibiro duogo kingima. Wuogi mondo idhiyo. Jeftha owuok ka en kod jolweny ma Nyasaye omiye toke. Noringo mochopo kar lweny, to nosingore gi Jehova, Ruoth, ata mor nikech lweny madhiye ni ok en lwenja to en lwenji, to kaduogo ka ngima, Nyasaye anagoni erokamano. Mano omiyo aketo chir kawuono e nyimi sani. Omiyo awacho niya, lweny mikedono ok noloyi, lweny mikedono ok nonegi, lweny mikedono ok nodhi kayiem nono, bende ok nodhi kod paroni, ok nodhi kod dwaroni, ok notiek lek mari, to iniduogi ka ingima. Ere ng'ato moyie sani mondo oduogi e lweny ka ngima? Yawuoyi moko adek, yawuot joka Yuda, giyudo ka lweny ger, gichung' kor Jehova, gikone Jehova niya, Wan to kata lweny ger to ok wanaloki. Nikech ang'o? Ka waloko to onge ber, onge loch, onge gima long'o ma wanaa godo e lweny ka waloko gima wakedoni. Omiyo giwuoyo gi Nyasaye kod Jehova, tineno nade lwenyni donge iyie kedonwa? Nyasaye konegi niya, asechung' e dieru, gima nolou onge. An Nyasaye, an ema asewacho. An Nyasaye, an ema aselor. An Jehova, an ema kedonu. Yieuru mondo nyinga oyud duong' kawuono. Sama ne giwinjo wachno, ne gilokore ne ruoth, ma gikoni ne ruoth, ka dimed mana mach machal nade? Kata lweny mikelo nyimo ni ger machal nade? Kendo wamiyo wich kuot nikech walamo Jehova Nyasaye mangima to ok wanaloki yie marwa kuom Jehova. Lweny minene ketowa godo ni wabiro duogo ka wangima. Adiera nomakgi, notwegi, joma nomakogi roteke mane oyier ni roteke mane omakogi ka nodirogi e mach kama ndiko lerona ne githo mach nowang'ogi ere ng'ama nodong' ae Abednego nodong' kapod engima yawuoyi odong' ka ngima ne giwacho niya wan to wanaduogi ka wangima onge gima notimwa nikech ang'o lweny mwakedono ok en marwa sama Jehova locho eka ruoth ogolo chik Nyasaye milamo en Nyasaye joka Yuda en Nyasaye mar yawuoyigi Onge Nyasaye moro. En ema onyalo timo ono. En ema onyalo golo ji e mach. Onyalo golo ji e tho. Kawuono gi jogi owuok e majni ka ngima. Sama ne giduogo, nong'igi, nonon-gi, noyudi ni kata yie wigi achiel kende onge morewore. To sama ne ginie majno, Jehova ne ni kodgi. Nobiro irgi, nowuoyo kodgi, nogeng'onegi masirini, nokedonegi. To gin ang'o ma notimore negi? Ne gia ka gingima. Mano emomiyo awacho kawuono, Daniel bende nokalo e wach matek machal kod mano, nikech nokedo lweny mar Jehova, nodagi ni ok obi loko yie kod ber kod ng'wono kod kech moseyudo e nyim Jehova ok enoloki, notamore. Omiyo nowacho niya, kata lweny ger, kata lweny tek, kata uketa wich kuot, ok obadha. Wach achiel ema ang'eyo ni ok analoki to abiro duogo ka ngima ok anadhiyo ma lweny noloya nonyume e bur sibuoche dakika manok kinyne gokinyi ruoth mondo odhi limo sama noluonge ei sibuor ei sibuor kuro noting'o dwonde mowacho niya a ruoth pod angima nyasaye malamoni oserita nyasaye malamoni osetelona nyasaye malamoni oseyiena aduogo ka ngima sama ne lweny oseloyo noduogo oko kongima ruoth nogolo chik nyasaye milamo en mana mar daudi kawuono nyamera iwinjo wadwa mamana jaduong' ok ang'eyo lweny mikedo samoro tek jomoko nogo piny moruombore molal iwinjo ok in miyango ondho yie jomoko oseondho yie motere nam molal nono kata kamano kawuono alamoni ito yie mineno in godo no ok nodhi kayiem nono bende ok nolal bende ok noruchre bende ok nokethre nikech ang'o ibiro duogo kingima jomoko oseng'ado nam modhi loka kocha moko ne ok ochopo loka to in kawuono akoro ni wach ibiro ng'ado namno michop loka kocha nikech ang'o ibiro duogo kingima jehova mowuoyo jehova wacho tie nyithindo moko aye nyasaye to ber owinjo pako owinjo lamo, owinjo dendo, owinjo ting'o nyinge malo nikech olong'o, nikech ober. Omiyowa chir ni wan to wanaduog ka wangima. Chieng' moro Musa owuoyo gi Farao e last minute, dakika mogik sama nokone Farao ni we nyithind Israel mondo odhiyo mondo odhi olam Nyasachgi. Nowang'o i Farao ma Farao kone niya, ok nachak aneni kendo, to ka achak aneni gi wang'a, ok inia ira ka kingima. To Musa nokone niya, Iwinjo Farao, gimiwacho nolong'o. Ok wanachako wanere kendo. Nikech ang'o? Jehova osewacho ni an gi dhi Israel lweny mwakedo ni wabiro ae ka wangima to ka watieke to Nyasaye nonwang' loch maduong' kinyne gokinyi. Ah, dhi Israel wuok. Musa otelonegi. Gipako Jehova, gichomo thim. Jehova nie mbelegi ka bor polo telo, gik madongo timore. Ipako Jehova nikech ang'o? Nyasaye olocho. Farao odong' e palace ka romo dakika manok, oluwo bang'gi gi geche, en gi farese, en gi joidh ambuoche madongo. Gichomo nam, gidwaro mako Musa gi dhi Israel. Sama ne gichopo, giyudo wang'ayo ka Nyasaye oloso e dier nam tir. Musa kod lange osekadho ni loka, gin bende gidonjo e pigno. Nyasaye ojiwo gidonjuru adonja. Ne ok gichopo loka, ne ok gitieko lwenyno ka gingima. Ne waneno farese ka lewo e wi pi, ne waneno geche madongo konyumore e pi. Farao odong' loka, wiye okuot, dhoge omoko, owacho niya, yawa Nyasaye ni, Nyasach Musa ni, yawa mato Nyasaye, odok dala, jatelo mang'ongo, dok dala kani kende, ka dhogi omoko weche kuot omako. Nikech ang'o? Ndiko ma Jehova chopo kare. Musa gi lange owuok ka ngima. Winji mama na, kata obed lweny matek mar odi, emikedo sani mosegik kama tek miwacho niya amako tol kendo aa e dalani akia gima nokela ka sama nabiro ka be nang'icho bende naneno kata nogami gi wayu manokeli iywak ne wayu kiwacho nitera kuma chal nade kawuono lweny mikedono ibiro ae ibiro duogo kingima onge gima notimi yie kuom Yesu simba ratego sana man kod teko man kod loch man kod nyalo lweny mikedono ibiro ae kingima bed ni kawuono nindo piny akia tuo momaki samoro daktari osewuoyo mowacho niya kama koro igikieno igik kama tek ma ok nyalre daktari mowuoyo osana kowuoyo ibiro duogo kingima kia e lweny mikedono onge gima notimi awuoyo nade kawuono awuoyo kuom yesu simba manyalo duoko geno mosekethore ok ang'eyo lweny mikedo wadwa obed lweny matek ma jomoko nyokedo molwarie in kawuono nawachoni kendo akoroni ibiro a e lwenyno kingima kata igero mana ot mosekwamo modong' kama ma jomoko be nokwamo ma kidi ochako gore piny ma kanyo odong' gunda ma ji owacho niya e gweng'wa ka onge ng'ama nogedi in lweny mikelo sani ni takoroni niya ibiro dhi ibiro loyo kendo ibiro a miduogi kingima nyathi kich mawinja sani akoroni ibiro a e lwenyno kingima chi liel modong' kar kende akoroni sani ibiro a e lwenyno kingima akia lwenyno sani to in iwuon inene to gima ang'eyo wach achiel kiyie kuom Yesu simba moyalo wachne Hosana ratego man kod dwoko obiro chiwo dwoko iniduogi kingima onge gima notimi to jok mikedo godo go wasiki go ndiko lero ka ni kata ging'eny ma gichal nade kata gidhuro giroteke gichal nade iwinjo gibiro lal nono ok giduog ka gingima in ebiro duogo kingima akwayi kama intie nikech Jehova osewachonwa ni kata tek machal nade to en odwokwa ka wangima kawuono kaw yie maduong' kendo yie niya lweny mineno ni e nyimino ibiro aye kingima bed kod yie ni nyalore go chongi piny mondo walam nyasaye mondo iwinji sani kendo iyudi gima nade misekedone mondo inwang' sa ma wawuoye ni wuonwa kendo nyasachwa osana jaler abiro e nyimi e kinde mar okinyi aseneno badi Jehova. Iwacho lwenyno kata ger machalo nade, tiikonwa dwoko mana duogi ka wangima. Maknwa yembe mafuto, bed ni lwenyno tek Nyasaye, kethi kendo idu, miwa loch wadok godo ka wangima. Osara miyo gik ma onge mondo obedie. Ok ang'eyo kama jawinjo ni nyalo ni kadhe Nyasaye. In iwuon tinene. Lweny mosekedo higni mang'eny, mosego ji piny, en to kik goye piny. We oduogi kongima, mondo nyingi onwang' loch kendo oyud duong'. Alamo ka yie ni winjo e nying Yesu Kristo ma Jawar. Amen. Akwayi kama intie. Ibe bolri ane mondo iwache ni amin. Awuoyo kodi kachako kendo kawacho ni an nyinga Pastor Bernard Otieno ma wuod Wiso, ajako chia ma Kamenya. Atiyo tij Nyasaye e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church Dandora Phase 5. Akwayi mama na kod owadwa kama intiere warwaki e kanisa wa ka. Bi mondo walam Nyasaye. Aketo namba na kanyo. Namba maketo no nigi gimomiyo. Adwa ni mondo igoye mondo wang'adre rieko, mondo walam Nyasaye. Oganda mathoth osetiyo ne Jehova kokalo kuom mano. Bedi achiel kuomgi manyalo timo mano mondo Nyasaye oyud duong' kuomi, mondo lweny mikedono iaye kendo iduogi ka in iwuon to ingima. Gik moko te motimo e nying Jehova bedo kare. Arwaki mathoth e kanisa wa kanyo. Wan gi jodolo ma Nyasaye osemiyowa. Bi ibed achiel kuomgi mondo wati. Wanati Nyasach Nyasaye, wanalamni, wanago kodi mbaka, wanang'adre rieko. Wan kod owadwa Barnabas Ouma ma wuod Otieno, mano jadolo ma Nyasaye. Wan kod Henrikus Otieno ma wuod Awuonda, mano bende jadolo ma Nyasaye. Wan kod Alex Okelo ma wuod Oyule. Watiyo tij Nyasaye kanyakla. Yawuoyigo oseramo ni tij Jehova ok nolwar piny. Nikech ang'o? Lweny ma wakedono wanaaye ka wangima. In bende in ia e lweny mikedono ka ingima. Eka wan kod Bishop Julius Otieno ma wuod Odonde, wuod Gemo Nyumba. Nyasaye mondo ogwedhe. In bende Nyasaye maratego mondo ogwedhi ahinya. Warwaki e kanisa, biro tich Nyasaye, yuke bang' injilini gi gima nade ma dinwang' mondo Nyasaye oting'i malo. Iwinjo? Jehova biro timoni honni kod ranyisi. Mi akwayi, oganda mondo kik jachir. Jehova mondo oting'i malo e weche te mago mwawacho gi ma ok wawacho. Nyasaye mondo otimni. Nikech ang'o? Wana a e lwenyno ka wangima, ka wayogore, ka wapako nying Jehova moseloyonwa. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Amin.